en sunga miwacho ni. Immediately mane election orumo ma Ol Kalou wajumbe ma Kaluo ne nitie. Nyoro ki watch clips achiel kuom wajumbe Masuba kacha nowacho ni de bed ni jopiny kata sirikal nyalo winjo pach jopiny nyaka jogegi manie broad base to de ok giwito yiero cha. Kodwa ni awuo e weche mag school, e weche mag barabara, gimomiyo wawacho economic liberation. Ang'o migero go school en ushuru mar jopiny. Kapok abedo osiep party margi, to gima PPP dwa nokwong obedi en osiep japiny. Kenya ka wan over 50 million. Wayudo pesa nang'o through tax collection. Ushuru ma jopiny choko over 30 million people gin jogo moningo bed ni wa collect pesa mag gi mar ushuru. But e record mar Kenya kaka an jatim ohala, jogo machulo tax maler gin between 9 million to 10 million. To nikech taxes ni malo e sirikandwa ni, dhano matis makoro remit taxes mag gi, to gin sirikandgi ma gi support ni giwacho ni japiny nyaka sol osuru. Omiyo ere kaka an jatim ohala kata mama mboga cha odwa chulo oshuru nade to onge gi disposable income? Magi e gik ma PPP biro godo ni to economic liberation marwa, pesa mwadwa dhi gero godo barabara cha odwa wuok kanye? We must find a way ma taxes magwa wagol pesa kuom jogo madito matiyo gi sirikal mondo wakel pesa e lwet japiny mondo mi japiny ochok oshuru. Ka wagole even from 10 million to 30 million, then pesa bedo mana maber e Kenya kama skunde igero, lam igero, gimoro amora itimo. Abiro Dak winjo. Gitim gigi kaka sirikal matiyo, nikech magi gin paro ma kata an kaka awuoyo ni wabede e forums wanyisogi ni magi ma e gima inyal tim mondo mi sirikal odongre. To ka pachwa gi ok gitigo, ang'o ma wan bende mono wachako wuoth? Nikech wuoth mabor to chakore gi matin. Koro kak wachake matisni, wadwa sudo kode mbele mondo mi wayud the economic liberation. Rolex, kane ng'iyo siasa ma Ol Kalou gi siasa mamoko mwasebedo kwaneno sani e piny Kenya, en ni nyaka ibed gi gima giwacho ga ni we are with tol. Nyaka ibed gi thochi gothiro tach mar otonglo ka. Jomoko wacho ni mano nyaka bedie sani, ofuko ni nyaka bedie. Un be mae Nyaka siasa ibed gi mudhi goyo? Majan. Mano an pesa no de bed ni pesa ema loko ji e telo kata keto ji e telo. To waseneno e Kenya ka ok Ol Kalou kende. Waseneno jo history nitiere ma kwanyalo chako wacho to wanyalo chiwo gi mang'eny. Pesa ok ema ket ng'ato e loch kende. Omiyo majan de keto ji e loch to ng'atgi no doyudo. Omiyo ok en pesa kende. Lek mano Fred wacho cha. Lek duong' maloyo pesa. Omiyo kionge lek, lek ema kelo pesa. Ang' niyud pesa nade kionge gi lek mari? Omulo majan ji dwaro chamo 2027 to iweyo aweya kaka nowe Ol Kalou. Mae.